Oronjere mag tuke ni kaka yo mar nyayo tuke mag adhong e pacho ka endi riwruok mar Ultra Fights ochaka yanga kar piem mabiro lando uma mar tugo nendo. Kaluwore gi jokanyo e sekta mar tugono, jogo mabiro donje piem makamano nyaka tiegi e yo manyasani mar duoko kendo chia mar Kenya e adhong. Gigeto mar bago tuke 4 mag adhong mabiro kelo kanyakla jo adhong mag Kenya kod Afrika mangima. They have shown the way, and other promoters now, let them do what Ultra Fight series have done. Come up with a proper structure. If you have a proper structure, you'll have sponsors. If you have a proper structure, the TV will support you. Wealthiest athletes in the world are boxers, and that comes from good management, good promotion, good marketing, professional structures which we are putting in place. So it's going to gear towards that to make sure that we increase the size of the cake, so to speak, and we are able to partake. We're able to partake in the